madagoni koke liel, ema dagoni koke function, ema dwa biro ni gibeti, ema dwa timo ni gige maundu, ikonyo nango Trevor. To mae kuma koro wachimo nikech siasa bende biro to sakoro mayo wang'o to mbaka ni e ber dini wan gi sama ng'eny to koro ano kodhi matek. Ineno kaka chenro mar siasa ni koro osechako mako mach. Unun gi ODM 20 mane biro. Sani waneno ka jatend piny Kenya oluongo Gideon Moi bende koro donje shane. Jatend DCP Rigathi Gachagua to wacho ni ji te dhi dala. Ine ma gidonjo. Chenro mar siasa ni kinene to koro sani ochomo kanye. Ineno siasa mwantire koni sani wado ma Trevor. Idhi yieri kalure gi tiji. Japiny mineno ni endi ng'eny gi kata ko bedo moko bedo compromise mi pes moko matenga mayumo go wangi. Umo wang to ng'eny siasa ka endi gi joma nigi pesa. Masa moko titi japiny. Kanyiso japiny. Jatelo mimiyo pesa elwete mondo tinigo obed pesa mar CDF. Obed pesa mar governor mimiyo governor ni. Obed pesa mimiyo jaduong' marito e piny mang'eny ni Ruto. Miketo pesa elwete mondo tinigo. Kokelo pesa ni yo mami badhe to okotini development en pesa ni cham kichope yiero ng'ama nyadhi tiyo ni mano namba chiel tano ka jaduong' Ruto ma rais marwa oseriekore otiyo matek kabisa mondo mi odhi ong'iye gi scorecard mare awuotho nyadhi nyaka mone Funyula ji oselos negi ute kanyendo mag affordable housing mang'eny sawa masani endi gin mag plan maro niya gidakoro mondo gidage ute ka to giriwre kaka nyuola giket puothe gipur kanyakla gichok cham gi kanyakla ka gisechoko to giuso moko to moko gichamo gidak e udi ka idhi pime gi mano nderni ane jakom mandara kane poka wuok ka indika na nyisi na dhi Canada kuno wadhi loso weche mag KQ machaka dhi kendo unga tachaka dhi kamoni Peru kane poka wuok ne wadhi gi jotelo ma Migori duto te mwaromo gi jaduong' Chirchir ma ene waziri mar nderni ma make sure ni nderni ma Migori te oketne gi pesa kata ka onge pesa moromo to michake go nyaka bedi nderni man wasingo te chakre Kuria midhi Nyatike midhi Rongo midhi Awendo midhi Uriri midhi Suna East kuonde go te okete pesa to kopogore gi mano wachako make sure ni nderni te Manyanza okete pesa nyaka mwasego ulonga alego usonga kuma atandi wuoke banja kwa budget waketo ndeni ya pagadek mana pokote mwele luo Nyanza waketo te gigite ko seket pesa kamano endo nyiso ni ya kande nigo iko losi kata ko chaka mose chaka ko losi magnya kalo bridges mwaketo kanyo endo bolungo ni daraja mikala kala manyete nyakonya doge kur gwenge waketo tagalany mondo mi sama jidhi yiero wabo ngiwa no wakilango kan wabiro maloko no wabiro manya no wabiro dwar wakilango wasekelo mago ni tire kanyo endo koro jaduong' Ruto timo tijego eko mondo mutimo ng'o ung'iye gi tije mote ok propaganda ma samo ji biro go mang'eny gi eki tino ka opposition mantie ko ya chande to nigi shida no ka rigi ji mokwongo oseke gi jogene gachaye moko mathindo Rigathi Gachagua noka ntie problem kinde gi Kalonzo gi jogo e Command United opposition ni edi gin gi shida gi kono endo jaduong' Ruto sasa ko ywa jomoko bende ana ko Gideon nicho se ywa mokelo machiegni wan kaka joina jokanya nam katiko ni kanyo kar siasa no tijwa enango wan kaka jokanya nam siasa mabiro mbele kande nyakwa wuogi dola chiel interest mar radio cage ok jal kalo interest mar community interest mar politician mora ma jaluo ma Anyanza kata politician mora ma ja Kuria ma Anyanza kata ja politician mora ma ja Bandu ma Anyanza kata politician mora ma ja dhok mora ma nyaka jo Kisii wan go Nyanza interest mar politician no ok jakala mar oganda ma Nyanza nyako wuog dola di kech dola chiel no ende ma dhi miyo watimo ng'o wadonje mesa chande ka wan kanyakla to wane miyo ka party mi dola chiel no endo party mar ODM miyo ka siro weche mag party ni nyako wasir party wani endi mwabug tiende mwabug jotendwa ma e party obed nyawa ng'aya ma chairman wabugo tiende obed wazichewa gi eki machalo ka koro mbade gi mantie pod gin jogewa wabugo tiendgi obed Raymond Omolo wabugo tiendgi mondo me kwadhi e komcha ma jidhi organize mbele ka endi iga manyien ka chakore to wan gi dola di to wa register wate to wa golo kura mang'eny ma kumwa chomo gi jakom kichina asewu jakom wigni endi te jaduong' dhi maber
Mano mago propaganda mag joma okwero jakom. Gin propaganda moko manono mag joma okwero jakom. Kata ka wuona wuoyo gi jakom. In fact no moso joganda maber onyisa kata mani o plan mondo mi obi e functions mwango mang'eny dwala kuondego eko. Ang'e ni gavana mara ma gavana Ochila Yako kaachiel gi jotendwa ma Migori duto te wabunge wate sani endi nigi plan mar loso Luo Festival mabiro rapar mar joluo to gi celebration mar joluo mar chike timbewa Migori County. Sama idhi los manendo ma moselose maber jakom dhi bedo kanyo. To en gi mora nyalo odhi biro motim events gi eki. Koro duond jakom gi kaka wadhi koda kaka wadhi gi broad based ni endi. Gima tek manya kwatim en ni wabedi nge jakom kanyo endo to wabedi nge party mar ODM wasiro bedo motegno. To wago broad based ni bende mba motegno. Kichene en dhiang' masani wanyiedho. Ok dwa chwad dhiang' to wanyiedhe. Wachwado to wanyiedhe wagoye wamiya mbala matin bala matin to onang'o to wachako mi chumi matin to wachako nango to kosenang'o to golo chak to wacho mang'o wamadho kwang'iyo mbele ka ndi ni chak koro ok wamadho chak kende wamadho chak gi rabuon kwa sepuoye to wabago rabuon to wachamo mano wabucho mana ka wan kaka jokanya nam wawuoye dwaladi achiel to interest mar politician achiel ni an area adabedo senator kata adabedo governor ma Migori koro wach ma party no koro kadwa winjo mara ne madwaro mando boy inyowa kaka jokanya nam en dwala chiel no ende madhi miwagow oko ka endi kama bet longo moingo kumwantie sani. Senator erokamano nyako mweseche gi sa koro monwa edio kech senator ma Migori erokamano nyako koda mbaka